Nero kamano kuket Ramogi TV kwa kodonja ne weche mag tuke ni jatugo madhi chug ne Kenya e tugo mar Judo e tuke mag Olympics korka jok mamene Zeddy Cherotich owacho ni odhi tiyo gi riekni moko moseyudo e orako mar loyo Patricia Sampio ma en Portugal e tugi mokwongo kiny. Cherotich ma odhi nyime gi orako e bwo kocha mare David Waluwengo lero ni bedo ni en e thuolono mokwongo e tugo kamano ok onyal kuodo wijo Kenya kendo ng'eyo ni odhi tiyo maber. E Olimpik ma higa mar 2022 Zeddy ne odhi kaka jaba tong' kata javelin. In terms of technique, ile technique yenye huwa natumia, I want to be it faster than before. Mazoezi imekuwa mzuri, tumejiandaa, mwili imekubali mazoezi vizuri. We are ready for it. Yes. So what we are working on is her speed and the control of breath around when she's playing, and now we are also working on her strength because with such a weather you want your athlete to have proper strength and proper flexibility. So what we are doing now, starting now up to when we are going into the competition, is to ensure that she is executing her techniques with the proper speed and with the proper strength that we